En geno mar Ramogi ni pod ichuo wang'i e wang' jowi mar Ramogi TV machiegni weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Jalup ogai mar obila Gilbert Masengeli okwayo doho ng'uono kuom rem chopo e nyim doho mondo ochiw ler kama rowere adek mane ichichno obila nondhiyo Kitengela nitiere. E kuong'ruok mare e nyim doho, Masengeli nokwayo doho ng'uono kuom rem chopo e nyim doho kowacho ni kinde mabiro obiro luwo chik mar doho. Kata kamano, owacho ni ne ok en hero mare mar chayo chik mar doho, mak mana ni nolero ni ne nitiere tije mamoko. Olero ni tarik 3 dwe mar 9 higani manowinjore ochopi e nyim doho ne en oko mar boma ma Nairobi kendo ne nitiere chenro mag arita Lamu. Kata kamano, onge ng'ama nonyise ni nonyalo luwo bura kokalo e yor mbui. Tarik 5 dwe mar 9 ma bende nowinjore ochopi e nyim doho, Masengeli owacho ni ne chenro mar keto arita e gwenge makadho Nam Chumbi, kama jonjore nonego ji 4 e kaunti ma Tana River e gino mane nenore kaka machulo kuore gwandruok mar dhoudi. Masengeli nomedo lero ni tarik 9 dwe mar 9 manoluonge mondo ochopi e nyim doho owuon norem chopo nikech ne luwore gi chenro mag nok mar arita nyandwat mar Kenya, kama kweth mar Al-Shabab nomonjo tesendo obila ma kaunti ma Wajir. Ne ooro jalup ogai mar obila Eliud Lagat mondo dhi e loye. Bende odiechieng' mane doho yudo Masengeli kod ketho mar chayo doho, Masengeli owacho ni ne en e chenro mar arita e kaunti ma Marsabit, kama jonjore nomonjo bas moting'o jowuoth kendo kuoro magina e basno. Masengeli okwayo doho ng'uono kosingo no biro luwo chik mar doho, ka bende okwayo doho mondo wene. Jodolo e kaunti ma Bungoma koro kwedo mokalo dwaro ni kanise ma pacho ka mondo oketnegi chik matayo tijegi. E bwo riwruok margi mar Church and Clergy, jodolo go eko kotelnegi kod jakom margi Harrison Ndeda nowacho ni keto ne kanise chike biro thiro lando injili ma gisebedo ka gitimo. Bende Ndeda nolero ni kanise osebedo kaluwo chik ma pacho ka kaluwore ni gindikore kod sirikal kapok gichako tijgi mar yalo injili. Jodolo go mamoko noromo e romo manobagi e boma ma Bungoma, ka bende ne gikwayo sirikal mondo were kod kanise mondo ta tijegi e yo mathuolo. And say that all pastors should choose an umbrella body to belong to. Correct. And that is where we can do self-regulation. And we have umbrella bodies that are already registered under AGs. Yes. So let them stop hiding behind all these stories and say they don't have a framework. These umbrella bodies are registered there and they know. Just release a circular and say all pastors should belong to an umbrella body of choice, and we can regulate ourselves from their self-regulation. We request that he should not shelve this bill, but as a president, let him he must do away with it. Aiondoe kabisa, kanisa liwe na uhuru wa kuabudu. Sisi kama kanisa ndio tumeomba hii inchi ikawa jinsi ilivyo. Jambo linalofuata ni kwamba it is not the church to give the government the sacrifice. It's the government, is the king to bring the sacrifice to the church. Sisi ni watumishi wa kanisa. Si tunafanya kazi ingine. Sisi kazi yetu si kazi ya siasa, ni kazi ya kuhubiri injili. Sasa masheria mingi kuhubiri amani, kuhubiri injili, kuhubiri wokovu, kuleta watu kwa Mungu, kubadilisha wabaya. Sasa imekuwaje tena sheria mingi? MCS e kaunti ma Nyandarua koro wacho ni pod gin e tok jalup jatend piny Rigathi Gachagua
kotelnegi kod jatend kweth mathoth migosi Mwangi Nyaga ne MCS go nopuoyo Rigathi Gachagua ka gimedo ni osebedo ng'ala mambele e choro weche mag dongruok magi. Bende ne gikwedo jotelo moko mawuok e gwenge ma Mount Kenya ma ende nowacho ni gin e tok jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kuom nyaya thuwe kod akwede e kind oganda. That the members of County Assembly of Nyandarua, we were not invited to the said meeting, and we were not aware of any such meeting happening yesterday, and as such did not attend nor participate in the said meeting. That too, that even if we, as the representatives of the people of Nyandarua, were invited, we would have fronted a different agenda. We wish to request the President and the Deputy President to revert to the campaign period where we admired their cohesiveness and shun all the leaders surrounding them who are very much divisive. We voted the President and the Deputy President on one ballot. If somebody thinks of an impeachment, he should similarly think in the same direction. Because these two people share in the leadership aspect, the President and the Deputy President. The mountain is united. We are not going to be coerced. Ile kitu tutaambia rais ni kwamba tunataka maendeleo na acha kudanganywa na Faith Wairimu Gitau, Kimani Ichung'wah, Mwangi Kiunjuri. Hawa ni watu wamekataliwa na raia. Watu wanauliza uchaguzi itafika lini, wapelekwe nyumbani. Sirikal koro kwayo jopuonj mbalariany masani ni ng'anyo mondo rwak twak gi sirikal e weche achiedh nade masani okwako sekta no. Jagoro mongirore bad migawo mochung' ne tiegruok mamalo Beatrice Nyangala owacho ni sirikal oketo maino mare chiwo chudo kod lwasi makare ne jotije mag kuonde tiegruok mamalo. Nyangala nomedo ni mbalariany chiwo jolony mathoth matayo dongruok ma pachoka kendo ngima margi nyaka rang malong'o. Nyangala ne loso chieng' tich ang'wen e kinde manotele nyasi mar ochiko masidho jopuonjre mbalariany ma Embu ka koro kwayo jotije mbalariany manie ng'anyo mondo ket dwaro ma jopuonjre kod piny Kenya mbele kendo giyie giber gi sirikal e twak makare. That can allow them to dispense their services in a comfortable working environment, because our universities play a very critical role of developing the manpower that we require to achieve our development aspirations. It is on the basis of this that I urge the teaching and non-teaching staff of all our public universities to agree to return to the negotiating table and discuss with us the most practical and reasonable way of resolving the prevailing standoff. But let me also emphasize that all is not doom and gloom. The government and the two trade unions, UASU and KUSU, have reached agreements on a number of issues. Piny owacho oseikore mar timo lokruok ne jopuonjre mag grade 8 nyaka 9 e bwo chenro manyien mar somo mar CBC. Kanoloso e kaunti ma Nyandarua, jagoro mongirore migawo mar somo Dr. Belio Kipsang nolero ni gisetieko keto ikruok mar chenro ni ne jopuonjre kendo gigo madwarore osechopo e skunde duto mag junior gi primar. Kipsang wacho ni ma biro miyo sirikal chopo kare okenge 3 mag CBC komakore kod dar kowuok e junior nyaka e senior motelo ne higa 2026. Coordination for regional commission or central, I would want to give assurance that so far so good in the junior school and in our primary schools. More so in our primary schools, we did train our teachers. We have supplied all the instructional materials required in terms of books, and therefore we have fully implemented the competence-based education curriculum in our primary schools. Now we are going to fully implement the junior school in January as we prepare for senior school in January of 2026. I would want to assure all of us that as government, we are already constructing 11,000 classrooms, which are at various levels of completion. You can see this one, which we are visiting here in this primary school, that this is already
ready. We have done 3 classrooms for this school because there are 120 pupils in grade 8, and therefore they will require 3 classrooms in grade 9. And this is, I can say, is ready for opening. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok oko kendo thiano noikore mar rakore kod jatend piny William Ruto weche mag siasa e limbe mare e chichni mag wakulima Muthurwa gi Komba kod Nyamakima e kaunti ma Nairobi. Gachagua nokete lela ni nitiere chenro mathiche oko e apisi mar keto ng'ato ma yota dhiro. Jod bura manoteno Gachagua onyiso jatend piny William Ruto mondo wuog oko ma chomore tir kod Gachagua kar ponde tok jotend jod bura mathoth Kimani Ichung'wah mosebedo ka jaro kendo wacho weche mag achaya ne Gachagua. Sindio, munataka niendelee miaka 5 nisiendelee? Na kama kuna mtu yeyote anapanga ati kuondoa Rigathi Gachagua kupitia wajumbe, utakutana na hawa wananchi hawa wajumbe. Na mimi niseme, wale ambao tulipatia kura watu heshimu, na wajue wananchi ni wale. Na hawa wananchi hakuna kitu hawajui. Ati wanataka waondoe Rigathi Gachagua waleta kibaraka yao, si ndio? Ati waweke mtu ya kukatwa namna hii, kwa sababu mimi nasimama kidete na haki ya raia, na mimi siwezi kubalia Wakenya wafinyiliwe. Niendelee nisiendelee? Ninunue uoga nisinunue? Mungasimama na mimi? Sisi nataka kuambia Bwana Rais, President William Ruto, wacha kushinda ukijificha nyuma ya kina Ichung'wah. Kama ni matusi kuja utukane Rigiji mbele. Wacha kujifanya na njama yote ni yako. Wacha kuonesha watu wa mlima madharau. Walikupatia kura mingi sana lakini wewe umesahau. Unampatia vijana wako akina Kimani Ichung'wah wamutabikie ukiwako mwenyewe na uwezi kuwakanya. Wewe umefika mahali hata ile ajenda yako kubwa leo ni kuita na kukusanya wabunge wa mlima wote katika Ikulu, wapatie mandora waende wakapangie Gachagua. Tumefika hapo baada ya miaka 2 peke yake. Jiaboro no ringo de od thieth bang' tonye masira mar mach e kadak ma Kawangware Muslim. Masira no manotimore otieno wanyoro noweyo familia moingo 100 ka onge kar jot. Gino manomiyo gi mirima kane girakore kod migawo masimo mach mar kaunti ma Nairobi aduwa. Maeri en mach mar 2 motimore e kaunti ma Nairobi e bwo juma achiel ka chieng' tich 2 mach machalo kamano wang'o kar dak ma Mukuru moweyo ka nyithindo 3 owito ngimagi. Moshi ilikuwa imejaa kwa nyumba, vitu zimechomekewa, sijui hata mtoto wangu wako wapi. So naomba serikali especially hapo kwa zimamoto imekuja lakini imefika hakukuwa na maji. Zimamoto ingine ya pili ikakuja hakuna maji. So tunaomba serikali saidia, kama kungekuwa na maji at least nyumba mingi hazingekuwa affected. One kod kuwe malit nikech kama maji ni nochakore gimoro saa achiel to jinogo wi maji otemo ywak to geche manego mach obiro ka geche 2 to geche 2 obiro ka onge pi. Koro wakia ni geche ne gibiro limo jo Kawangware koso ne gibiro timo nade. Sani wan kod midhiero ma ok wang'eyo kuma nyithindo nitie, gik moko ke jomoko sekwelo kwa hii area yangu. Kwa hivyo kitu ya kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza nasema, Sakaja mambo yako haiwaka. Waithaka iko tu hapa karibu. Na kuna kanini ya kuzima moto iko hapo. Mbona watu wafanyiwe hivi? Hiyo ni mbaya sana. Kitu ya pili nitaongea, kama kuna mdhamini yote tafadhali tunaomba akuja saidia watu, at least watoto waweze kurudi shule, wapate mahali pa kulala, wapate chakula na kitu ya kuanzia maisha. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari kendo chowang'i wang' jowi mar Ramogi TV. Asingoni ni pod waikore e odwa mar kawo weche manyien kendo koromo saa 1 wabro kelo ni weche mamoko manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche manyien mag migago. Kaw kamano agoni oriti masani, nyinga Milton Ochieng' Awuor.
Yeah, lazima tutafute, tukafunge. Yeah, yeah. Make it happen right now, not yet.